Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno ma kawuono bang' ne bedo kod Trevor Ombije weche manyien ma saa achiel mago weche manyien mag duol nyakwa Ramogi oromo seche ma koro wamiyi weche manyien mag oimore tinende ni odiechieng' mar ang'wen dwe mar adek 2025 arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag oimore Ramogi TV kama waseluwonie mopogore opogore mag Health Authority kata SHA ma bende ni gokumba mar SHIF. Kopogore kod mano nyakwa Ramogi weche mag thoe moseneno e bur mula kata kuonde mag kunyo mwandu manie bwolo e gwenge ma Kaluo bende gin moko kuom weche ma waikoni odhiambo ma kawuono nyakwa Ramogi kaachiel kod mago motenore kod twak madhi nyime mag siasa. Kamoro amora ma intie nyakwa Ramogi arwakni machiegni to mokwongo wayud thuond weche. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. Niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Jatend piny William Ruto dok ne mbui mar okumba mar SHA ka owacho ne jogo makwede gin achudhe manoyako NHIF. We are going to begin a series of demonstrations from 18th of this month. And after that, we are going to issue a joint strike notice. Jochiw thieth oketo liet ne sirkal ewi midhiero mokwako sektano ka jokanyo mamoko bende nigi luoro ni sektano nyalo podho. Ei dweche adek mokalo, kwan masira matimore bur mula osebedo katimore Siaya gi Migori. Ng'ikruok ni kanye? Arwakni machiegni nyakwa Ramogi bet thuolo mar ndiko na namba en 23600 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mara YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Jaloko mare luongo ni Belinda Phillips. Nyinga en George Bati machiegni. Jaod bura mar Rieda Otiende Amollo okwayo piny owacho mondo oketie chike matayo kuonde mag kunyo mula kendo oketo kenge manyalo geng'o masira ma en kaluwore gi masira machielo manotimore kar kunyo mula ma Lumba manitiere sub-county mar Rieda kama mine 5 nowito ngimagi ka miyo machielo to pod ni imanyo. Lydia Okeyo nigi ler mar wachne. En masira ma pod oweyo karumbi mar kuyo kwako gwenge Malumba, North Ramba location sub-county mar Rieda e county ma Siaya. Masira mano okelo tho mar mine 5 kapod imanyo 100 manyaka sani pok ong'e kama nitiere. Seche manye gidhi mbele gi weche mag manyo lowo e bur mula no to koro uol mag bur no nyolwar kuomgi moimo gi kuro. But nitiere mama chiel mapod is not quite accounted for. They've tried looking, they can't find her body there and her phone is inaccessible, so it's still a state of limbo. Tarik 2 dwe mar 7 higa mokadho, ji 7 nowito ngimagi kar kunyo mula nogono Malumba ka higa 2022 ne okum kunyo mula e kaunti ma Siaya. Kum mapok ogol kata kamano chenro mag kunyo mula to pod dhi mbele, gino makelo penjo mathoth ewi okenge mag arita ma iketo e kuonde kunyo mulago. Jaod bura mar Rieda Otiende Amollo okwayo piny owacho mondo rid chike matayo kuonde kunyo mula kendo oketo kenge mag osienyruok mar lowo kaka yor duoko chien tho e kuonde mag kunyo mulago. Gima nyaka watem timo en medo safety mar ji. Medo safety mar kuonde mokuny iyudo ka kisiro ma lowo ok nyal duoge piny, to joma kunyo bende watemo wuoyogo mondo obet ka gitang'. Otiende lero ni bugono mane masiro timore onge kod lesen kendo nosego marufuku kanyakla gi kuonde mamoko. To kata kamano, pek mar piny miyo oganda pod donjo kuondego mar manyo ng'eng'e mag mula. Mine gine timo miluongo na ayara tiende ni gin kuonde manosekunye bur chon ema koro gidhi to gi kaw lono to giyaro ka gigeno ndi poka giyude mula.
ma lo manu neko ne en lo ma wuon go no sego marufuku ni kik jidhiye. Gordon Onduru to ywago mibadhi ma itimo gi moko kuom apisa marango arita mar kuonde kunyo mula, kowacho ni githiro arita makono. The mining officers ema kelo gik ma timre gi bedo kod shida mang'eny e piny Luo ka nikech ok gibi gi safety. Moko kuom gibiro mana mondo ng'e kaka de giyud asoya ma giyudo. E giko dwe mar achiel, kane otimo limbe kaunti ma Siaya, jatend migawo mochung'ne mwandu mag bolo Ali Hassan Joho ne okidhore ka wacho ni kunyo mula e kaunti no timore mathoth tok chik. Nimesema watu wetu wale wanaitwa artisanal miners wasiwahi guzwa, wasisumbuliwe na wasaidiwe kusonga maisha mbele. Lakini wale wakora ambao wanakuja hapa na mashini kubwa kubwa wanaingia kichaka na msituni kuchukua rasilimali ya mwananchi bila kuongea na mwananchi, bila kuongea na county government, bila kuacha rasilimali hapa, bila kuacha a shareable reasonable amount of money to the people of Siaya, we have no time for them. E kaunti ma Migori, kunyo mula na chiel kuom yore mag yuto, koni ne watwak gi jakom riwruog jokuny mula ma Migori Eliduro malero kenge magisekawo mar kedo gi masiche matucho e kuonde kunyo mula. Natimo bura gi jokuny mula go mwabedo kodgi mawayiero jok manigi lony e weche mag gero bugni go to ensure ni ng'ato ka ng'ato man gi bugo chik nitie matek ni nyaka ilos buki no yo maber eka komiti ni yiene tich dhi mbele e buki go. Masira malumba biro mana juma achiel kende bang' ji mamoko adek bende nowito ngimagi e dag mula magem. Tho makamagi osenene kinde mokadho. Kuom ranyisi, tarik 18 dwe mar Ang'wen 2024, ji 2 nowito ngimagi e gweng' ma Obwanda, Gemwagai, kaunti ma Siaya, ka ji 6 ne owe kod hinyruok. Tarik 10 dwe mar 7 2024, ji 5 nowito ngimagi, ka moko bende noyudo hinyruok bang' kar kunyo mula sinyore e gweng' Makanga, Rongo sub-county e kaunti ma Migori. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyong'ong kaachiel kod bende ng'ado rieko e weche motenore kod kaka oganda nyalo ritore e kuonde mag kunyo mwandu manie buolo ma oselal kod ngima oganda buora. Kinde duto te wakwayo ni mondo kopogore kod sirikal, in bende ng'at matiyo kanyo ibedo motang' kendo ing'iyo gi wang' mar adek gima dipo ka nyalo miyo masira timore, to mano emigeng'o kapok pi wang' ochwer. Wasudo gi weche mamoko. Janon buge sirikal Nancy Gathungu ochung' kar tiende ni sirikal ne orocho chike mag chiwo rak e kinde keto temo okumba mar thieth mar SHA e nengo mar siling bilion 104. Ma timore kinde ma jatend piny William Ruto to pod otuo dhoge ni onge omenda mora mora madhi lal e chenro no. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Gathungu onyiso od bura mondo kaw okang' mager ne joma otiyo ataro mar chik e kinde keto okumba mar SHA e tim. Apaka mar okumba mar thieth mar SHA dhi nyime kod luwo sirikal mar Kenya Kwanza tok Auditor General Nancy Gathungu wacho gi duol motegno ni sirikal ne oketho chike mag nyiewo kod chiwo orak e kinde keto e tim okumba mar SHA e nengo mar bilion 104. I've pronounced myself very well on this particular report that based on the matters that I have now we are discussing under SHA, these matters were not effective, were not lawful in accordance to the conclusions under Article 2296. Gathungu mane loso e nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka counties tiyo kod omenda mag jopiny CPAC odok ne report mare mane oyiengo piny odiochieng' manyoro ka olero ne onge adiera e wi chenro mar chiwo orak ne kambi madhi tayo tije SHA. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto to pod oumo yie piny ni onge pesa moro amora ma jo Kenya dhi lalo e okumba mar thieth mar SHA. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze makaseti makaratasi na nini mara ngapi. Ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Haiwezekani. Gathungu onyiso komitino ma otelne kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ni bang' chiwo report mare ne od bura, ting' koro odong' ne jo od bura mar kawo okang' mager ne joma ne odhi ataro mar chik. The same constitution requires that Parliament or the County Assembly debate and consider the report of the Auditor General
and take appropriate action. Kajwang' kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna osingo ni od bura dhi kolo ripodno kendo kawo okang' mager kata kochuno chungo okumba mar thieth mar SHA. So that needs to be the paradigm shift. Our job is to inject, not to carry out the other diagnoses and postmortems that we have been doing in the past. Madam Gathungu, now you are the person standing on guard for the resources of this country, and we want to encourage you that we who are believers in transparency and proper utilization of the funds of this country, we are going to stand with you. No, let nobody threaten you with whatever it is we can hear people saying in the corridors there. Kenyans are behind you. They are fully behind you, and we as representatives of the people are also fully behind you. Senators ojiwo Auditor General mondo dhi nyime kod menyo migepe mag sirikal matiyo ataro mar chik kaachiel kod kwalo pesa mag jopiny. Bang' lwaro mirutu odiochieng' manyoro e wi okumba mar thieth mar SHA, Auditor General Nancy Gathungu koro onyiso od bura ni en ting' margi mar goyo kogno ripot mare kendo kawo okang' mager ne jogo duto ma ripot mare ne omenyo kuom dhi ataro kod chike mag chiwo orak. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Wadhi nyime. Komiti marango weche mag thieth e od bura ogolo paro mondo tim lokruoge e chik matayo okumba mar thieth mar SHA. Riwruoge mag osiptende mag ji giwegi mane ochopo e nyim komiti no ywak ni okumba no nyalo gore piny kaluwore ni atamalo 20 kende mar oganda jo Kenya ema osechudo. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Okumba manyien mar thieth mar SHA nyalo rumbore piny e thuolo mar higa achiel mabiro poni ok otim lokruoge makare ahinya to mamulo thieth ma ichiwo ma okuongo mano Primary Healthcare, Critical and Illness Fund ma kaluwore kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi. Riwruoge gi mane ochopo e nyim komiti mar thieth e od bura oyango ni atamalo 22 kende mag ji ma ondikore okumba ni machudo. Jakom mar riwruogni Eric Musau koni omenda ni tin kendo kamoro go kode kwano e ndalo mabiro nyalo bedo matek. From where we sit, we have a lot of questions as far as the sustainability of this fund. A few weeks ago, in Parliament, it was highlighted that out of the 18 million registered members, only 4 million are contributing. So essentially, somebody is going to pay approximately 850 shillings and draw a benefit of up to 1.2 million, and that will be the end of the contribution. Bende nyawadgi ma en jakom mar Kenya Healthcare Federation Kenya Njega Kombe okoni nyaka tim lokruoge ne chike mag okumbani gino ma osir kod jokanyo mar komiti mar thieth e od bura. SHA asked for substantially more than has been availed, so the money simply isn't enough. The third pocket is the Emergency and Chronic Care Fund, again funded by the Exchequer. We audit this system now. We say how many months after we started it. Even now we don't have directors in place. We can't know to question where. After all this, even now we are trying to change every date from this to this. We need an audit of the system and a retreat. We talk to each other well, and then we come out as winners as Kenyans. Riwruoge gi kama oriwo Rufa, CAF kod Chak bende oywak ni owinjo od bura okonygi yudo gopegi mag NHIF maromo bilion 24 ma piny owacho pok ochulo. They have been verified by the technical teams in the Social Health Authority and the defunct NHIF, and they were cleared for payments. So these claims are just awaiting availability of funds, and we would really urge this House to intervene on our behalf to ensure that we get these funds paid to providers so that money can circulate back to the economy, patients can stop incurring hefty costs due to increased out-of-pocket expenditure. Ute thieth gi nyaka sani ok chiw thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kuom jumbe 2 koro kaka ata mana okumba mar SHA bende gisechako ywak ni budho kod gopegi. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar lakteche KMPDU kaachiel kod riwruok mar jotije piny owacho bogo dhi e ng'anyo e thuolo mar jumbe 2 ka sirikal okoriewo chenro mag thieth mag jotij piny owacho e bwo okumba mar SHA. Jotije sirikal ywak ni kata bedo ni sirikal ng'ado gi omenda tara,
chenro mar SHA pok omiyogi thieth e rang'iny madwarore. Kaka Simfros Okinda lero, jochiw thieth manotiyo e kinde midhusi mar Covid e bwo chenro mar UHC bende nobago ng'anyo ka dwaro ni sirikal ondikgi e yo mongirore. Achiedh nade sekta mar thieth medo jimbore kaluwore kod ng'ikruok mathoth motuyo e sekta mar thieth komedore kod okuma mar thieth SHA masani iluoro kod midekre matara. Riwruok mar lakteche kod mar jotij piny owacho bono dhi e ng'anyo thuolo mar jumbe 2 mabiro ka sirikal ok bi rieyo chenro mag thieth ahinya mago mag jotij sirikal e bwo okumba mar SHA. Kuom jumbe 2 mabiro wabiro chungo tich e Kenya mangima nikech jowa matiyo gi sirikal ok yud thieth makare kaka chik dwaro. Kochakore ka 18 wadhi timo ulongo ni mega demonstration. En demonstration mondi ko dakteche to otingo jo civil servants te to otingo jo police watemo wako police mondo bi nyaka jopuonje mondo wanyanyuru wanyis sirikal mondo ngima right. Kotelnegi kod jaod bura manyatike Tomo Dege kaachiel kod jagoro maduong' mar KMPDU Dav Jatela, jotij sirikal go ywak ni kata obedo ni ng'adogi omenda matara dwe ka dwe ne okuma mar SHA, thieth malong'o to onge. Onge jatij sirikal madhi kamoro amora mithiethe ma yiene modonj mathiedhe koko chulo pesa ofukone. To jatij sirikal dwa chulo pesa ofukone nang'o kopo ni pesa monego bed nochulo nosemiyo sirikal gi SHA mondo thiedhe godo to pesa no kotero hospital. Gilero ni sirikal nyaka lernegi kama omenda magichoko dwe ka dwe kuom jopiny dhiega. Ka pesa biro mar SHA ji contribute every month, pesa ne dhi kanye? Pesa ni ng'a chamo? To pesa ne dhi ofuku mane? Odida jaro nowacho ni pesa ne dhi ofuku moro e kuma ji okia. Sani koro wawacho ni wan kaka jotich pesa wak be ng'ada to pod wathago watimo fund drives pod wasolo pesa mondo wayud thieth. Komachielo jochiw thieth manomiyo rak e kinde midhusi mar Covid e bwo chenro mar UHC bende ywagoreyo. Tuliajiriwa wakati kila mtu alikuwa nyumbani because of Covid. Tukajitolea mstari wa mbele kama frontliners, health workers. Tukaenda tukawafanyia Wakenya kazi vizuri sana. Wakenya ambao wanatoka katika gatuzi balibali. We have worked diligently. But when it came to paying us, that is now where they drew the line. Jochiw thieth gi koro dwaro mondo ndigi e yo mongirore kendo gopegi duto chul. Conversion of terms to P&P and payment of gratuity for the years that we have worked. Nyaka sani sirikal pok oyie ni sekta mar thieth ni otanda mar midekre kata obedo ni ng'anyo mar jolony otimonewa ka bende jotuo onge konyruok kaluwore kod ng'ikruok e bwo okumba mar SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Pod wane motenore kod weche mag thieth nyako Ramogi. Jochiw thieth e kaunti ma Migori ma osebedo kod ng'anyo ochungo ng'anyo kuom ndalo 15 ka girito mondo tend kaunti ma Migori oketie tim moko kuom dwaro ma gisebedo ka gichwalo. Gigo ma jochiw thieth dwaro oting'o medo ndiko jochiw thieth, medo gi ngas mar tich kata promotion kod miyo gi okumba mar thieth maber ma dho ngere dendo ni comprehensive insurance cover. Jagoro mar riwruok mar clinical officers e kaunti ma Migori Maureen Maramba wacho ni pod piny owacho ma Migori ok ochopo winjruok margi to gidhi dok ng'anyo tok ndalo 15. Action for the next 15 days, upon which, if the first item which the timeline should be the next 15 days shall have not been met, then our members again will be out. Wasewinjorego ni mowayiere ni gigo idhi tim. Omiyo koro waluongo jotijwa mondo odog e tich mondo omi jopiny thieth makare. No, employment within the public service is subject to budget and budgetary provisions. There is a lot of need, especially in the area of healthcare, but that need, recently, as you've heard, just in the month of February, we did employ 84 professionals in health services. Gik mane wawacho, jatendwa mar County His Excellency Dr. Chila Yako oyie ni welfare mar jotich ahinya Department of Health ma provide critical services wabro timogi. Kwayo ne jogo duto koro man kaka ndio mawinjowa ginyis jogo mondo bi osiptal mondo mi giyud thieth kaka pile.
Erokamano kuom the union kuom call off the strike. Migao mar thieth wacho ni tuo magalagala mano muoch kendo kere kaunti ma Kisii okel kod modho pi ma ochido mane kod chilo mar minyaga. Nyaka sani ji maromo 61 oseyang kod tuo no ma osekelo luoro e gwenge kaka Nyabigege kaachiel kod mamoko manitiere alwora mar kaunti ma Kisii. Cynthia Onyango nigi ler. Tuono ma okwako kendo landore e gwenge ma South Mugirango e kaunti ma Kisii kendo semako jodak 61 dhi nyime kod nyoro jodak makono. Moko kuomgi tuo kendo chano kwako machunogi mondo gibuore thieth manyadala kama ema koro konyogi e kinde ma giyudo lokruok to matin maonge kod geno. Ni kichwa inauma sana, halafu inauma mpaka inafika kwa shingo, unashindwa kugeuza, and then unasikia mgongo. Nguvu ndio hazina. Kuna wengine ambao wamesema wameala, wametapika. Nilikuwa naumwa kichwa, mguu, kila bahali ilikuwa inanigonga. E odiochieng' ma kawuono, kanyakla mar jotelo mawuok e bad migao mar thieth ka otelnegi kod jagoro mongirore e migao mar thieth Mary Mudhoni olimo gwenge makono kendo yango ni midhiero mar thieth e gwenge makono ikelo kod rem mar keto ler e yo makare. Published that the source of water has fecal matter which has contaminated the water, and equally the samples that were taken from the homes, they equally have fecal matter. Kata kamano, jodak makono kwedo paro mar rem keto weche ler e yo makare ka giwacho ni kuonde ma gituomie pi osebedo maler kuom kinde ma gisebedo ka gitiyo kod pigo. Hata wakaaji wenye wanakaa hapo center wanachukua maji wanaenda wanapikia chakula. Hatujasikia wakilalamika. Labda watuambie kama ni ugonjwa umeingia hapa yenye hawajajua, afadhali watuambie. Juu wameshinda wakisema ni maji, lakini sioni hiyo maji na imetumika like 10 years plus na hatujaiona shida kama hiyo. Bad migao mar thieth kata kamano onyiso jodak mondo kik ti kod pige ma ichichni ochido nyaka nonro makare yangi. It is important that the people here practice high levels of hygiene, and high levels of hygiene are very activities that you think are not important, like washing hands, okay? Ensuring that you drink treated water. Jodak e kinde ni rito serikal mondo tiek timo nonro mar tuono kendo kwayo serikal mondo konygi kod pi maler ma gibiro tiyogo e kinde ni. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kawasuro nyako Ramogi ene jatend piny William Ruto okone aput ma chugo duol matayo yiero kod kiewe pacho ka IBC. Mondo kasre kod chugo duol no mar IBC ni mar thuolo mar yiero koro kayo machiegni. Jafwambo marwa Walter Nyambaga noluwo wachni kendo my report. Eka olose kinde iko mar mane en ja odwira mama Lava Malulu Jendi e kaunti ma Kakamega. Jatend piny William Ruto oko ni aput mochuogi machugo duol mar IBC mondo kasre kod chugo duol no mar IBC mapiyo kaka nyalore mondo duol no ochakikore ne tayo yiero mabiro. Na kwa sababu vilevile nilishaweka sahihi kamati ambayo inatafuta new commission ya IBC. Naomba wale wanahusika waharakishe. Ruto utolni duol no onge kod thuolo mar ng'eng e kendo nyaka tim mapiyo ni mar duol mar IBC dwarore eka jopiny otim yiero madundo e kuonde mane jotelo wite ngimagi to moko ni ogwele lemo mag sirikal. Ndio tuwe na IBC mpya, wananchi wa Malava wapate nafasi ya kuchagua wakilishi wao akujaendesha kazi hiyo. Mageti mureka kwith mnywando jatend duond bura mar LLP Martha Karua, jin mamalo mar DAPK, Wiper Party mar Kalonzo Musyoka, Jimmy Wanjigi mar Safina, ikini jotelo mamoko. Obedo kod romo madundo magichane kakinyal tok oko William Ruto e telo kamineme. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowuok mago nyako Ramogi orane mondo wadhi e alwora mar God Kenya kama chenro mar ik moro ne orochore e gweng' mag Ishugu e kaunti ma Kirinyaga tok tulo muoch e seche ma jadolo mane tayo liendno ne otamo josiasa twak gi jopiny. Jadolo no yango ni ne otamo jaod bura mar kaunti ma Kirinyaga Jane Jerimaina, seneta ma Kirinyaga James Kamau kod MCA ma Baragwi David loso e kinde ikno. Johera mag jotelogo ne odagi yie kod wachno kendo ne gichwalo liet e altar kendo chuno jadolo no mar kanisa mar Full Gospel mondo owuog oko. Ne ochuno jadolo mar Anglican mondo ema okaw thuolo mar tayo nyasi no
mar iko ringre nyithindo adek mayande ne owito ngimagi e masira mar apaya. Because let me answer you fair and fair. Because this is a burial ceremony, not a political marriage. You'll do that. Bishop kwena sisi okava. Nario horo washa. Nandona gwetondo. Listen to me, please. Not contention, please. Thank you. We came here to preach the gospel. Hapa tuongei sha inafanya kazi ama ifanyi. Atuongei kama barabara zinajengwa ama zijengwi. Because if we start doing that, hawa watu ambao wamefiwa, ambao wanaomboleza na wanalia, na ndio wamefanya tu hapa. Sisi kama viongozi lazima tuzungumze. Nakoro mogino ka weche note moreliel. Jadolo konien ting maduong' ene ng'ama Nyasaye osekao dwa nodhi e polo. Ok chak ketgi gi siasa kapok oikgi. To jo siasa kata jogo ma omi ting mar telo ne oganda bende okone gima nyaka tim ni nyaka winj duondgi ka ginyiso jopiny ni to piny ochimo kama chalo nade. Wadhi nyime. Janeno mar 18 e bura ma tudo jadolo Paul Mackenzie ga cheje mamako 95 kod nek mar dhano magalamoro e bungo Mashakahola koni midhiero masani okale. En kaluwore gi okang' mane jaode okawo mar donjo e kanisa mar jadolono. Janeno ma jahigni 47 koni kata obedo ni ne en kod nyithindo 6, sani odong' maonge kata nyathi achiel bang' jaode ringo gi nyithindogo mikoni duto ne otho. Shakahola joja oko nigi ler mathoth kuwuok Mombasa. Doho ma Mombasa. Kae jadolo Paul Mackenzie kod achije mamoko 92 ne ochopo mar winjo neno motenore kod nek mag dhano magalamoro e bungu Mashakahola e kaunti ma Kilifi. Stephen Mwiti manochiwo nende kawuono nyim jang'ad bura Alex Ithuku ne onyiso doho ni pogruok ne ochako bedo e kinde gi jaode mane otamore ni nyithinde owe sikul kendo kik dhi e hospital kata ka gituo bang' donjo e kanisa Mackenzie. Alikuwa bibi yangu anashona hapo nyumbani. Kawa kuna nguo za mtoto sataikana ashone za shule, lakini akakataa. Akiletewa nguo za shule pia na majirani ashone anakataa. Sababu mbili, chukua majukumu ya kuangalia watoto wangu. Kwa napeleka hospitali, akija kupata zile dawa anastuka. Akiona kama nguo pengine kuna nguo siko hapo nyumbani kuna kama mnyama dragon, anachukua anachoma. Olero ni jaode ne otemo sunde mondo mi odonje kanisa no konyise ni piny ogikrumo gino mane otamore mo umoyie piny. Kulikuja kukatoka kundu manamba akasema hiyo ni mnyama yule ambao alitabiriwa atakuja ambao ni 666. Kwa hivyo akanishawishi kuwa nisichukue hiyo kitu. Alikuwa ananiambia hataki kuja kulaumiwa kuwa hakunieleza. Na tulikuwa pamoja. Kwa hivyo akawa ananishawishi niweze kuungana naye na akaniwekea uhakika kuwa dunia hivi karibuni itaenda mwisho. Jaode no okone gikone to ne opondo moringo dhi dak Shakahola gi nyithinde 6 dwe mar 8 higa 2022. Ne okawo okang' mar dhi e bunguno moyudo jadolo Paul Mackenzie mokoni ne otuo dhoge moumoyie piny ni pok oneno jaode kod nyithindego. Yenda sababu alikuwa ananiambia wameenda kwa ukulima, lakini nilienda kushangaa. Sikuona shamba, niliona msitu tu, nyasi kubwa, miti mikubwa. Yenda tunapata watu wako, tunakutana na watu huko wanaenda kuteka maji, lakini ni watu ambao hawana afya. Kuenda kuangalia kuna vinyumba, kuna watoto tukijaribu kuchungulia ndani wanaingia huko ndani hizo vinyumba. Aliniambia hajawahi waona huko. Huyu Jacob, Lilian na Angelina. Sitaki watoto wangu wakufia kwa sababu nimeona ile hali ambayo iko huko. Kwa hivyo nipatia watoto 3 nijaribu kuenda nao nyumbani. Hao wakubwa wanaweza kusurvive. Hao wengine wadogo nipatie nione kama naweza kuwaokoa. Lakini hakutaka kunisikiza. To bang' piny owacho chako timo pedho e bunguno, janeno no koni obila ne ogocho ne kanyise ni jaode en achiel kuom jogo mane oresi, to kata kamano ne onge nyathi kata achiel maduto ichechgo ni ne otho moiki. Polisi wale DCI nikawauliza hapo na mtoto. Wakaniambia na mtoto hata mmoja. Nikawauliza aliwaambia watoto walienda wapi? Hata aliwaambia watoto walikimbia. Nikawauliza hata huyo alikuwa mchanga. Alikuwa ananyonya, alizaliwa hata hajamaliza wiki. Hata hajamaliza mwezi. Alikimbia. Hata kuna mtoto mmoja alikuambia ya kuwa mke wako alimuua mtoto wako mdogo. Umeandika katika statement yako. Ya waliniambia mtoto akizaliwa ananyonyeshwa siku moja,
Siku ya pili anachukuliwa na wale wamama wengine, anaenda anamaliza, anaambiwa hajapata chanjo, kunduma namba, yani ameenda mbinguni akiwa msafi. Hiyo ni kweli walinielezea? Walikueleza. Okone nyaka ne jaode wuogi gi nyithinde dwe mar aboro higa 2022 kawuono ni eka orodhno kode e doho. Niko na miaka 47 na sina mtoto sababu ya kuhubiri injili ya kupotosha watu. En neno madhi nyime e doho ni ma Mombasa kuma joneno mopogore dhi nyime kod chiwo nendgi ka cheje odiochieng' ma kawuono ni bende kwayo doho mondo mi koyie to wegi thuolo mondo mi giyal ka gin oko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoromogi, en dakika 29 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag Oyimore biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Wan kod mathoth ma kawachoko to waketo gi ora dimba kendo yo mong'ith mibedo gadieri kendo winjo ler kuom gik matimore. Wan ka nikech in, wan wang'i, wan iti, to bende wan e tung' mamiyo ing'eyo gik matimore. Gikinene wakawa ne yweyo kapok wadhi e yweyo neno ka iwang'iso ka ni bati ber ka jatend piny owe propaganda kata weche mag siasa ewi okumba mar SHA kata SHIF. Ka wang'iye mos to gigi ok ti practically, mak samoro dipo mana ni gitiyo theoretically. Mano Harrison Wuoderang ema wacho kamano. Makaluga japeng' achiel ma Bomb Center ng'isa nena makare kata kamano. Wacho ni en koda nyaka giko. Ero kamano ahinya Oyimore Maras jaro kawuok aneni maber kendo amor gi weche manyien. Kendo ano ka bende ji medo ndiko ya medo golo pachgi gi duond gi nyakwara mogi. Wang'isi mana ya ma medo golo duond gi weche mopogore opogore. Zado Kuodgotoi ng'isa ni antiere koda e yo makare. Kasto makamu ng'isa ni Daddy Cool amora ahinya kaka weche manyien mag Ramogi ler kendo leo. Mosna waziri mar sitima intellectual Opiyo Wandayi gi Super PS Ray Omolo nyisgi ni wan bang'e thogi kuo kendo omiyo gi full support. Gima gitim ni koro kawa dok e piny luo Ray Omolo PS Super wacho ni mondo chieng' moro koyaw thuolo to koro gweng' ka gweng' nyathi mawuok nyakwara mogi obed ni odonje polis. Wacho ni bunde gweng' ka gweng' mondo arito jiwre. Kasto wacho ni Wandayi bende oneka sitima chere gweng' ka gweng' waya gi bulb. Mano makamu jiwo jotelo manitie sirikal. Ero kamano ahinya agero ni giwinjo kwayo mari makamu. MC Alphonse Mako Kulo wacho ni Ramogi ler ahinya gwenge mag Kodila Tiegot Humaka amora ahinya gi weche manyien to lela. Ero kamano ahinya ng'isa Ramogi ler Oyimore ma waneno kod jaode gin jaode Helen kod nyare Ruth gi nyamin gi Violet. Wacho ni ero kamano nya Christopher Malela mano jadolo ng'isa ni Ramogi nino maler ahinya kabisa. Okayie kod wach mar president wacho e yor achudhe mane yako NHIF. Thoth joma ywak gin jotuo kod joma chulo bil ne jotuo, ok joma no yako okumba. Koro ong'i joma sani machandore ema mondo okony kendo resi. Ero kamano ahinya. Uchinja Kosego wacho ni ne maler ahinya gi Rose Isaka Makaya kachiel kod jakombe mar boda boda kod kwer Ochola Okombe koni ginene yo makare. Ero kamano ahinya udala kum kete Ramogi TV. Oguda ka Yesu ng'isa ni onene yo makare gin go uko Beti Maya gi Ian Abalala Dela Clement Chieng gintiere gwenge mag Oruba bende. We mondo akaw yweyo gi kanyo nyakwara Ramogi nyisa ni thuolo mara mar kaw yweyo koro en ma kaduogo to weche manyien mag Oyimore pod ni ka kik idhi mabor. Ma en Ramogi TV. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital.
wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Machiegni kendo nyakura mogik kana singo ni purani gi weche mamoko weche manyien mago imore magi agin. Jopiny e gweng' ma Ngoya apa Kakwajuok e kar chung'od bura ma Karachuonyo ogolo ywak kaluwore gi medruok mag ong'eche e gweng'no ma giwacho ni tamo gi tayo chenro magi mag pur kendo nyalo biro miyo gweng'no bedo kod kech maliyo. Jopiny go ywak kad gidwani migawo ma ochung'ne rito le mag bunge oresgi kalure gi midhiero ma gineno e wang' ong'echego. Ali Abich noluwo wach nyakora mogi kendo loso gi jogweng' makoro ywak kendo mae sigana. Kakwajo ke kachud bura ma Karachuonyo jopiny ok osebiro kodak kod kwe kuom higni mathoth e mieregi kalure kod medruok kod monj mag ong'eche alworano. Ong'echego modak e bunge manitie e gweng'no jopiny ywak ni otamogi puro puothegi, olembe ma gipidho e mieregi kaachiel kod kothe mamoko ma gipuro e gweng'no. Kamine wacho ni ong'echego wang'gi tek kendo chayo joma mine kaachiel kod nyithindo e alworano. Katedo ka ne wanyalo puro miyud njugu kata gunde malo 10. Kuonde mane wapuro njugu gi sani ninda to mana nikech ong'er. Tinde nyocha koro waamua ni wapidho olembe. Olembe gi be gisefwenyo ok nyagi kawamo ni nyakni to osegolo kata nyathi ok inyal we dala. Ong'eche gi ochajo mamine moloyo. Kata neni kiting'o gimoto dwa mano gori kuomi. Jogweng' ni wacho ni chenro mag pur ma gisebiro ka gitimo ema gikonyore go to ong'eche otamogi e chiemo maonge kaka ginyalo konyore e ngimagi ka bende giywak ni kata mana chiemo ka giwe udi to ong'eche go donjo macham te gino makoro miyo gidak kod luoro. Wasedak gi chandruok kuom higni 5 nikech ong'eche gi osebedo ka chandowa makata waketo gik moko e puothe to ok wanyal keyo. Ong'eche gi chandowa makata mawembe manie miero ok wanyal chamo. Obed gi manade gidonjo nyaka e udi gikaw nyaka chiemo. Kiwe dot nono odonjo oketo gigi ochamo chiemo ma in go matino. Nyithindo be oluore ka nyithindo neno ringo ma ok bed kata machiegni. Winy matindo gichamo. Jogweng' ma Ngoya wacho ni e kindeni ma koro oganda dhi nyime koro chenro mar iko puothegi ne komo gin kod luoro ni onge gima biro wuok e puothegi ka gikwayo bad migawo mochung'ne rito le mag bunge mondo oyie oresgi. Koro akwa ni sirikal mondo konywa wach ong'echegi kata kidarogi kata kitimogi nade gin ging'eyo kaka ginyalo timo. Ong'echegi ok miwa kwe e dala ka. Kipuro tipuro nong'er. Iyudo ka samoro ionge kiduogo tiyudo ka drisa nyaka mi loro. Iyudo ka ong'ero yawo donjo e ot. Ng'ama miyo kidwa yawo dhoot mondo mi donjo e ot. Iyudo ka ong'er dwar mondo ataki. Ok en gima ber. Koro wakwa sirikal nikech gin ema ginyalo daronwa ong'echegi mondo gikonywa minegi nikech karwa kama nwapure njugu. Ng'ama miyo kopo nopuro njugu en ema nyalo konye. Apisa e bad migawo mochung'ne rito le mag bunge e kaunti ma Homa Bay Jackson Kibor okoni ng'ur mag jopiny osechoponegi kendo gibiro oro apisas magi e gweng'no mondo manye yorego eko inyalo buogo ong'echego. Tumeweza kutuma timu yetu huko na wameweza kusaidia wananchi huko for several days na pia eneo hilo kuna mambo ya hyenas wameingilia mambo ya wakulima usiku. Pia hapo tumeweza kuwasaidia kwa kupepa traps. The situation is under control. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Koromogi ong'eche maka kwajwok olokore arife winjo ni giyawo nyaka dirisa kaluwore gi jodak makono. To kang'eyo ni en kanye manong'eche duto e pinyni obede romo ma owuoyo mowinjore ni gibiro chayo joma mine. Kiwinjo ong'eche ma Kingli ochayo joma mine. Ong'eche maka kwajwok ochayo joma mine. Koro ng'eni en romo mane manong'eche otimo winjruok ni joma mine to ok nigi luor nyaka chieng'. Owere gi mago. Jodak e alwora mar Thidhia Mayala dwaro mondo kaunti ma Siaya oyang lobno kaka lowo mar oganda ma ka ok kamano to gibiro donjo ne gavana ma Siaya James Orengo. Kotelnegi kod jakom mar jopur ma e Thidhia Mayala Walter Nyangira giseo tend kaunti ma Siaya ma gikoni tiyo godo mondo dargi e lobno. Gikoni tend kaunti ma Siaya tiyo kod joket mwandu moko mondo golgi e lobno ma gisebedo ka gitiyogo kaka kar chenro margi mag pur. Kendo koro gichano dhi e doho mondo gichung chenro moro amora mar joket mwandu donjore gi jodak e alwora mar Thidhia Mayala. Giseo tend kaunti ma Siaya kuom ling ka jaket mwandu manokawo kar Dominion ketho winjruok kendo temo darogi e lope ma okiewo gi Thidhia no. Wagombo ni puodhe ni obed registered mara moja kaka community land. Ka onge to kati kot wabo tero Orengo. Wabo tero. Ang betamo tero, wabo tero. Ne watero kesi kot kucha bugi wajo wabugi mi pesa bugi golo kesi. Ne gigolo nanga amo ne mondo giwe mondo kesi rum. Wabro tero kesi kot. Okwanyal dhi e bunge kucha koro adwaro mondo county kod sirkal mondo nwang'nwa solution to the problem wango. Mane kwayo mano. Nyaka lu chik mawacho nyaka tubo participation emo nyaka los nyaka yale assembly ya hako dimiyo executive to implement gima loko sekali assembly. Koro mane kwayo marwa nuko poni chik monti mane novedo violate ne kolo. Kwa kwayo ngano mondo assess the law kechiyo ng'at mena about the law I Kenya kae. Ng'ama uso waka en county government ma en Orengo. Oyie okonywa wan mine ma mondi liete. Wan mine ma onge gin mora mora kama wanyalo gene. Geno wanose rumo te geno wanyosiko kuom nam. Dipo nono konyalo yie mondo mi wadwa dago e dala ne gi nyithindwa waduto. Nikech gimo timonwa ni ochalo ng'atno motweyo wa maisha. Manto Orengo tugo kodwa nango. Ok wadwa no Orengo tugo kod wan san ng'am wagolo golwenya no Orengo kan investor. Maga kaka weche chalo nyaka Ramogi kaka ing'eyo ni odiochieng' mar chariyo kochopo to nyaka wami sigand gweng'. E chenro mag ng'e gwenge ma kawuono nyaka Ramogi warango gweng' ma Ngege manitiere Nyakach e kaunti ma Kisumu. Bende ing'eyo sigand gweng' ma Ngege kaka nochakore. Mondo ing'e nyaka bed ni winjo duond Millicent Adhiambo ma eng'e gwengewa. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mane kaunti ma Kisumu. Ofuyo ma odhi piyo e gweng' ma ong'ere ni Ngege mayudore e sub kaunti ma Nyakach. Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi kiwinjo ni gweng' ochak ni Ngege? Mana kaka pile wacho kod paro mopogore mag jogweng' e wi gino ma giparo kotenore kod nono nying gweng' ma Ngege. Nying ni nobiro nikech joma dongo mane nitiere ka ema nochake ni Ngege Siri kane luwore gi kuo mane ni ka mane mang'eny ka. Nying mar Ngege ni nobiro ni en valley nikech tokwa kaendi wan gi plateau ma Nyabondo. Koro ne jodongo nwawinjo nochake ni Ngege. Ka wan oho piny to joka ni malo got. Koro nokawo bedo ni Ngege kama kitegi nitiere. Ngege ni giminyalo miye chake nikech ge kod kite kanega kamoro e wach mar Luo mane ma inyalo luong kamoro ni Ngege nikech kama kite nitie to kod gego koro mago gi dholuo luongo ni ge koro inyalo luong ni Ngege. Bang'o joparo mopogore e wi kaka jogweng' lieko kotenore kod gima dinemi chak gweng' ni Ngege. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuko mar wach e wi nonro mar nying gweng' ma Ngege kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Kane jo kwongo dak kaeri late 18th century ne gibiro to gibuoro e bwo lwendni mane nitiere. Koro kaka ne kinde dhi kaka ne gipuro to giyudo ka kite bende olawore ka mang'eny. Koro ne gikone ka iluongo ni Ngege. Ok Ngege to Ngege. To Ngege landore kod weche kata timbe mage.
ngege ni umbe landore kaluwore gi kaka wadak ka ma waonge kod kwe. Ka gimoro amora otimore tiwacho ni gino otimore ngege. Lweny mosebete kindwa gi lang'o gi. Koro jongege ne gin joma rotego kendo ne gisiro lweny. Koro nomigi nying mar jongege sere. Ne gisiro lweny sama lang'o monjo waka to gine magigeng'o koro kidhi Nyabondo malo. Imayo wadhok buk dhi te ma kore ngege motimo ne waka. Polis ne wadhi omo kendwa Nairobi kwa dhi Mr. Rojode eka nokelwa jo anti-stock tech. Got wan go kama duong' iluongo ni Got Kawaumbo en kama pek kabisa kendo geche kwamega miyo wang'ere nikech geche kokwamo kanyo tibiro penj bwana ka iluongo nang'o ni mekwamo to ng'ato biro nyiso ni ai kwame got mar ngege ma Kawaumbo. Koro ne miyo wang'ere nikech geche kane idho got to kwamo kane pok ogoye lam kama. Koro sani koro goye lam lakini pod geche kwamo geche maonge gi tek ahinya. Ngege lak nikech kit dak ma wadak go kod yawa malibamba kata jo Kalenjin. Wadak kod gi to nitie kinde ma kwe nitie kinde ma kwe onge. Sama kwe onge no to piny ngima ma ok Kenya kende winjo ne wan kod pek moro. Koro miyo nyingo mar ngege landore. To bende nitie dongruoge ma gweng' ma ngege osenyuolo nyaka ne ochakre. Gima ne ok ayudo ka ahinya en security masani ma light maneno ni. Koro wan kode matin mak mana ni okete matin ma ok nyalre. Ndara wan go to joma bet nigi malo onge ndara, joma nigi malo go pi chendo kabisa. Kaka koro sama chieng' rieny kama ji winjo matek ahinya. Yore madhi malo go richo mok nyalre makata piko masani jiringo go ka jo tuo nitiere tiyudo kolos mana kitanda moro mondo tingo do ji mondo chope ndara. Koro pi ok wayud samatin no ng'ad stima. Koro wabudho kapok wayudo pi mondo wakonyre go ka. Koro mine matindo nigi chandruok kabisa. Yudo ni koro mine matindo chiwo sa paro tieno gidhi aora kuchocho to wach mar insecurity be ok ber ka. Atedo ngege ka 54. Onge kata ojon kombudo manokelo nwa pi mtu moja nyaka sani. Wan dongruok waonge godo. Wan gi chief camp kama oger kendo mana achiel kuom dongruoge mwaneno. Okelnwa kambi mar mar polise nika kendo mana achiel kuom dongruok mwaneno. Sitima ma oket machiegni gimoro kilomita 1 e dhoka polis ka nyaka area mar Tolkani. To kendo gino timore maber kabisa nyaka nyoche ketnwa security light makani lweny kuo mar dhok ma area makani koro dok piny. Koro dong mane imudho kocha ke kori chako kama got nitie no michop nyaka Sondu kendo ka kore dok yo Nyuongo kocha michop nyaka Stopamba. To school mane nitie na en achiel kende mano chakore in 1945 iluongo ni Holo Primary School. Gie thuolo ni wan kod kambi mar police miluongo ni anti-stock theft. Maeri bende osekelonwa konyruok kuom gik mamoko mwaseyudo manyien. Nitiere Bethlehem Funeral Home. Maeri bende oger e ngege kaeni. To kata bedo ni jogweng' ma ngege kono dongruok achiel ariyo adek. Rem mane ma pod gin go makokele gweng'ni to ngege bro bedo gi dongruok makelo lokruok. Ong'er chandowa maka wapuro to ng'er ok nyal weyi keti ni rita nyaka cham chiegi kore ka chieng' moro iyud kaka inyalo keyo. Koro wakwayo sirikal ni ka giyie gikonywa gi pi machandowa ka, gikonywa gi security light moa Katito to Tundo Sondo, gikonywa gi wacho ng'er maka wapuro to nyalo chandowa, gikonywa gi yo ma e ndara kochomo malo tie got mondo ka ji kata wan gi jatuo moro to wayud yot kaka jatuo wanyalo tero osiptal. Mine matindo gi ya chiro mudeko koro ka giya chiro Sondu okapu ni miting'o odhi majenzi gi gin jobless koro gibedo attack imagi gik mane gidhi yudo koro waonge moro ahinya. Wakwayo sirikal ni mondo ngego dongi miwa chiro mano wach namba 1. Namba 2 tayo ri mana kayo kuchopo nyaka Sondu tinegowa. Koro mane gima duong' ahinya mwakwayo ni ka sirikal nyalo yie to mondo konywa. Gimednwa street light mochop nyaka Sondu kata yedhi nyaka got kama pekcha mondo kapono ni gari okwamo kanyo to gine street light makwamo to giketnwa go mar sola ma ikwayo na maduong' nikech sitima siko lal to nyalo miyo jokuoge yudo nafas.
Korwa kaeri chon ne wapidho pamba. Kawuono pamba no ok wanyal pidho nikech wakia kuma wanyalo tere kata wapidhe. Machielo, onego bed ne wayudo pi. Sani ji wuotho chiegni kilomita 3 to wan gi pi miluongo ni Nyakach Water Supply manochakore higa mar 1987 1987. Koro pigni osiko mana kaka ne en, onge extension moro amora mosetim mondo jowa mamoko be obed kode machiegni. Koro wakwayo ne ka sirkal oyie to mondo gi extend nwa line mag pigego mondo chop machiegni kod jowa. E wach pamba wagombo ne ka yot nitiere to kaka wan e Nyakach mantiere Kisumu County, jinari miluongo ne Kikomi mondo yaw kaeto wan be ka wapuro to wayudo ka material wage nyalo chopo maber kama idwarogie. Nyakwaramogi, mana kamano gi kanye mwachopo godo. E giko matelo makawuono, e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech juma manyien, bende aduogoni kod nondo mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero, inyaluonga ni Nyaboma. Bang' wuok gwenge mangege Nyakach Nyakwaramogi wang'ie motenore kod weche mag ohala. Dul mochung'ne jiwo dongruok mar chenro mag pi alwora mar Nam Lolwe Lake Victoria South Waterworks Development Agency ochwalo geche maromo 9 ne kembe ma sombo pi e kauntis 5 ma Nyanza kaka yor konyo e chwalo pi ne jopiny. Ka oloso kinde mar chiwo geche gi apisi mayudore Nyakenda, jatend tije mar duolno Jacqueline Kemunto bende oyango moko kuom chenro mag pi magin-go e alwora ma Kisumu. Jakom mar bodno Doyo Wede onyiso kembego ni oneni gechego riti kendo tiyo tijgi mowinjore mar chwalo pi e kor gwenge. Gechego ochwal e kaunti ma Homa Bay, Siaya, Migori, Bomet kod Kisii. Koro mago wamiyogi mondo konygi mondo pi ochop ne jopiny, nikech pi wasegero ywe tengni, koro chopo ne jopiny matek. Kwa miyogi gechegi to chak wakonyogi gero pipes matero pi. Bro bedo ni nigi dhano ka dhano e dhode. We have a very big project that is Lake Victoria Water and Sanitation, which we refer to as LV Watson. Already package 1 is ongoing, and this is supposed to cover the entire of Kisumu County, stretching to Maseno and to Kisat and to Kajulu areas. Now we are in phase 2, which will take care of the sanitation aspect to ensure that the whole of Kisumu County is taken care of in matters water supply and sanitation. Tendo boma ma Kisumu golo sie mager kaluwore kod tulo manyomuocha kendo e chiro ma Kibuye. Kar chung'od bura ma Kisumu Central kama nochwo jaohala moro kod pala ma ohinye. Jalup jatend boma ma Kisumu Charles Omolo wacho ni nondo giyango ne ywaruok ni okel kod laro kuonde mag loko kabende nyaka sani gisetudore kod obila mar mondo non masirano. Owacho ni kaunti ok bi yie mondo lok chiro ma Kibuye kar lweny, gino mawacho ni biro rocho weche mag ohala e chiro ma Kibuye ma bende e chiro makelo osuru malach e kaunti ma Kisumu. Jaohala no pod dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital seche ma obila medo luwo jogo ma notimo maundu ma kamano. Kapani en wach maber mar mondo mi wayie mondo Kibuye chako chop kanyo. Kibuye wasago mabor manyocha osebet maber, to jomoko oseketo chunygi mar mondo mi okel koko e chiro, mono johala timo ohala maber kendo mono jo nyiewo bende nyiepo ka gin kod kwe ni ka gin gadier ni kwe nitie chiro mar mondo mi gitime ohala. Koro kuom mano wakwedo kabisa gima nyotimre no, kendo wawacho ni ok en gima doyie mondo chako timre kendo kaka sirkal, kendo wakwayo jotend arita ma Kisumu mabenyo wasendiko negi mondo mi okaw hatua mar ng'iyo ni kwe machal kamano duoki e chiro kanyo. Management onego bed ni timo patgi, to county bende onego bed ni timo patgi.
weche mag chiwo kuonde ma jigere stall ok en mar management. Kendo mano tich county, mag ka county oyudo ni gedo kama ok onego igede, ka ok obedo approved to onego bed ni wagole. Koro gedo motimre ka ok wa approve, ok wanyal yie mondo mi odhi mbele kamano. Kambi mochung'ne keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ywago gopegi ma jo Kenya, sirikal kod kembe mopogore opogore nigo. Ripot Kenya Power yango ni gopegi osemedore gi 32% e kind dwe mar auchiel higa mar 2022 gi chak dwe ni. Ripodno Kenya Power yango ni e chak dwe ni sirikal mamalo osekuno gowi ma ok tin ne siling bilion 3.3, kamano en medruok mar 48% kipimo gi higa mar 2022. Sirikende mag kaunti bende obedo gi medruok mag 85% mag gope ma Kenya Power bandhogi, ka sani gope duto ma Kenya Power dwaro kuomgi osehewo siling bilion 4.2. Gope mamoko ma Kenya Power bandho jo Kenya matiyo gi sitima e udi bende osemedore kendo ohewo siling bilion 13.6 kachopo dwe ni. Kembe matiyo gi teko sitima mathoth bende ibandho kuom gi gope mag sitima ma sani osehewo bilion 1.9. Johala matindo bende ok owe chien, ni mar Kenya Power dwaro kuom gi gope ma koriw to ohewo siling bilion 26.7. Tan Kenya Power yango ni gope duto mani oko osehewo siling bilion 26. Yakoromogi erokamano ahinya. Adwani mondo mi akaw yweyo machielo dakika 55 bang' saa 3 mar otieno. Aneno ka bati shida mar ong'eche to sirikal onego rang motegno, nikech kata wan gi chando wa kosege gi ra koni mano god ra okemno ching ja kosege wacho kamano. Solomon Akumar Kibuye wacho nasedonjo kendo mor gi Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV chieng' udalego pap nyadiel. Wacho ni bati aneni maler pap nyadiendwa ka. Wach mashaka ola no karipok norumoga. Awuoro kaka ji nowito ngimagi e yo magala. Piny orumo walemne uru jomula mano make mawacho kamano. Otis Ondeyo kantiere cham gi wadu. Ramogi ler ndi atimo mos ne mine manyo owito ngimagi e kar kunyo mula. Mad Nyasaye ochuny anyuola kaachiel kod wede gosiepe magi. Wuod Kaguda wacho ni awuoro pasta no ke joramo wiyo gao ma wuod Ahero wacho ni George jatan piny to kata wadwa konye dhoge to ndwa. Wacho ni fwane japuonj Dan Kaoro. Okay, Jared wacho ni aneno Ramogi TV ka intiere Marakwet. Erokamano ahinya mano luongo ni Jared. Erokamano ka intiere Marakwet keto Ramogi TV. Yiena mondo akaw yweyo gi kanyo ka duogo tan kod weche mag tuke e Ramogi TV. us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol
Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ramogi kocha Benny